kendo kinyiso ne abiriyo ni imiyori nang'o. Koka mano wawinja ne jodak e kaunti ma Migori higa achiel chakre ne jaod bura margi tinegi kana nyaka sani kodhi nyime gi tije mage. Chenro mage mabende osechwalo mabende jodak e kaunti ma Migori nyalo puoyo. Joji Jomak nyalo mana winja achiel kachiel kintiere kaunti ma Migori. Amosi ni misawa nyalo mana chwalo twak mapiyo piyo gi jodak e kaunti ma Migori. Erokamano winyi makare kaunti ma Migori wa chiwo makare kendo kinyi majaber mabende wadamiyo gande kaunti ma Migori thuolo mar koro goyo kogno kata chiwo max ne woman rep margi Fatuma Mohammed kuom kinde mar higa achiel ma osebedo e apis. En gima bende nyaka sani oganda osebedo ka bende nitie kod penjo mathoth ka moko bende nitie kod osebedo ka puoyo to moko bende osebedo kod paro ma opogore ka bende ka ok dwaro wacho gima oganda nyalo wacho an gadi koro oganda montie ka dhi lero ni to nyaka sama wueni apis ma woman rep ni ka utende kod gigo magisibedo ka gigeno mondo wuogi e apis ni ang'o magisine kinde mar higa achiel bende jaodwa ni koro osebedo e apis ni ma woman rep e kaunti ma Migori. Miya thuolo mapiyo mondo koro achak kod jodak kata ne chori machiegni ka adwa ni chak ne gi nyingi en kinde mar higa achiel nyaka ne woman rep mar Fatuma Mohammed yieri apis ni ka utenre kod tije mag woman rep gi gik mane ugeno nego be notimo e kinde mar higa achiel ni inyalo miye max adi mokwongo? Ginyinga en Solomon Songa kadaro wuoyo e wache mar women rep mar Migori County. Gian kama de chunya bed malet kabisa nikech Fatuma Mohammed ne watero gi chunywa duto kendo ne wagone mbolo kaka wajo boda boda to nyaka sani gida kaka danga wuoyo Migori County danga wache ni women rep man watero Fatuma pok aneno gimo satimo kaka wana inji gimomiyo wacho mano nikech women rep tije ok en gi tich ma peka inya mang'eny machalo kaka governor en tich ne danga wache ni tich ne ok peka inya da kanyalo chako gi chien kocha women rep maro man watero Pamela naneno kotemo kendo naneno kotemo miyo grube ola mar pesa no tie maber kabisa kendo no miye poch kod pak to nyaka ne watero Fatuma marwa ok ang'eyo ni komiti moyiere ma samoro nigi ng'ikni mamiyo samoro dango bed gi bagni to ka komiti nigi ng'ikni to da ong'iya ne kar komiti ka nikech komiti ka ema duoko ga ji chien kabisa ka ema dang na kwae kuma nitie kata kuwinja kaka ng'eni sano winja okawa ne komiti mare maber to ketane motegno mondo mi ka ma weaknesses bedo godo to ng'i kama dango konywa godo nikech sani owinjo be no ng'iyo ni kaka wan jo boda boda wan gi grubes ma opogore winjo be no biro to ng'iyo ni to boda boda nigi sida mane monego be natimo negi nikech wan bende watero ji kendo wan be wan gombolo owinjo be no ng'iyo ni to sed owinjo be no gero ne kata jok maonge sed bende oger negi sed to kata kopogore gi mano tich women rep ok ng'eny ong'iye kaka dango konyi Migori County bende chieng' moro pake godo. In kaka jariem boda boda nyaka ne yier woman rep mari be sayudo thuolo kod nikech gik mitimo ne japiny nyaka kawo pacho oganda public participation be usebedo kode thuolo be usepenje gik manosingonu to mage mosechopo? Kanya anyalo wuoyo kanyo keche women rep marwa nyaka nwater pok wanene adieri pok wanene mondo mi wayud thuolo mondo mi wabed kode piny pok wanene ka jotelo biro wanene ma ka jotelo donjo ka kendo biro kendo wuoyo mager ahinya miwacho ni en gi wich maleo mar konyo piny to ka ng'iyo to kane ka onyalo dhino maber koro wakwaye ni mondo oji kasa mondo mi okonywa mondo mi piny Migori County obed maber kendo bende obed gi nying mar ka koro bro dwaro to obed gi lokruok moro ma jopiny nyalo wacho ni ano timonwa mage ma Erokamano wakawo pach Ramogi mapiyo adwa ni chak ne gi nyingi nyaka sama wuoyene woman rep mar Fatuma Mohammed inyalo miye max adi ewi 100? An gi nyinga iluonga ni Clinton Otieno ajadak ma Migori ka. Women rep marwa onge max minyami nyaka sani nyaka nwanene ke governor launch stadium wachak wanene makendego biro koso jomo kapare ndege mane gi mwanya wacho no satimo nyaka sani. Ida wach ni kuom higa achiel ni onge gimiseno ka woman rep ni osetimo tang'o ma nigi onego tim ni e kinde mano campaign? Dire mano campaign no wacho ni kaka wamama odwa tho gi weche mag grube to pok awinjo kata grup achiel kowacho ni madhewa ma women rep omiyowa mbolea omiyowa kata suka. Awinjo ka women rep moko pakore ni giwaro ne ji nyaka soda to wan marwa ni kata notho kata ngima wakia. Woman rep pod ngima ok ang'eyo ni nyaka sani ang'o madier kono woman rep sani owinji pod odong' higni 4 mar tich? An gima dwa kono women rep ni ong'i mbele ma ok higa kende mi tich higa mabiro kendo bro chako dwago ir jopiny ni jopiny ochako gochne to wan ok dwa goch gi kech.
Erokamano kuom paro machal kinyalo winjo mako kuom oganda e kaunti ma Migori bende nyaka sano segolo pachgi kawo tende kod kom mawuo manre. Kiwinjo ka ng'eny gi ywak ne thoth gi pok gineno gigo mane gigeno. Kata kamano koro kwayo margi en manre margi oluwo kang' kata yo singo mano ketonegi e kinde mano timo kampen e kaunti ma Migori. Juma wawinje yo makare erokamano nya kuom chokonwa pach jopiny e kaunti mano ma Migori. Fatuma Mohammed pap en mari.